Kwa dhibeli nyakona mgaji wang Jopur mag ochele kar pur mar owuok irrigation scheme sub county manyatike. Dwaro mondo piny owacho mamalo kod mar county oketo omenda moromo manyalo jolo jopur e kar purno. Jopur go ywak ni gin kod pek mar tayo chenro magi kaluwore gi rem ma gin godo mar ng'iewo gige pur kaka kodhi kod mbolea. Collins Owino en achiel kuom jopur mar ochele wacho ni pur mar ochele osechako loko ngima oganda kendo deber ka piny owacho omedo e jole. Meneja mar owuok irrigation scheme Ken Sitawa owacho ni owuok irrigation scheme ni kod nyalo mar kelo chiemo moromo pidho oganda mathoth makono. Ofiswa ma irrigation makuja mondo mi pesa moromo mondo gikony japur nikech nitie japur ma onge go kata lakini en gi puodho to bende chunyago mondo bed japur kaka joma moko. Kora kwayo sirikal ni gikel pesa manyalo romo, gikelnwa tingni, gikelnwa kothe gi fertilizers mondo japur onwang' tich mayot. Nyaka ng'ama ok nyal chamo mondo pur, kik wawe ni jomoko ema mondo pur kata jok ma kodesha puothe ema mondo pur to wan nyalo pur. Mar mchele kibire ting'eni tiene kiwango machalo kama. Ing'eni yang ni dogo kode kata ten ting'eni yang ni dogo kode. To nam kidhiye idhi ywa gogo tike samoro gimang ni gogo godhiambo. Idhi ywa to samoro nyalo anono gold be samoro inyalo dhi ti anono. This project it is benefiting farmers directly, and we have been engaging with the community to be able to look at the positive side of this project. Because farmers here are gaining a lot of income from this project, and therefore we continue to talk to them to put development of the scheme as a priority and not compensation.